mi kwe obetie kendo gik moko odhi yo makare. Kamano. Kawadhi nyime ni jafwambo buora yudo hinyruok ma opogore seche mane gin e yor tich ng'anyo mane bag kod kweth mar Azimio Umoja One Kenya Alliance e boma Kisumu kod Nairobi. E boma Kisumu jafwambo marwa mar All Media Services ne ohinyore ka oringo yombo jonjore mane omonjogi kama ne gigoye picha ka bende gige mag tich ne okaw. Poro dhi mbele gi thieth e osiptal moro e boma ma Nairobi jofwambo mag ute fwambo kaka Nation Media Group kod Standard Group mane nitie ng'anyo mane otele gi ogai mar Azimio Raila Odinga bende ohinyore sama obila ne rakore kod kwethno. Jofwambo gi bende pod dhi nyime kod yudo thieth e kuonde thieth mopogore opogore. En wach malit ahinya